kendo bedo piny e mesa achiel ne twak mar nyayo kwe. Simfros Okinda, Ramogi TV. E, nyikwa Ramogi awacho kawuono ni e chenro marwa mar buch jopiny wamiyo jopiny wegi ong'ala mamalo mondo owinjre ni gin giwacho nang'o e chenro mek ng'anyo ma koro nochakore ayanga kawuono. Mae kaka ne giwacho. Ng'anyo ing'e ni obedo protected gi katiba. Article 37 wacho ni kila ng'ato nigi right. Kise execute all the avenues, yudo ka avenues go ok ti, to the last resort donje ng'anyo. Koro ng'anyo konyoga samoro, lakini nitie samoro ng'anyo no kodhi mang'eny to biro hinyo ji nikech sani nitie jominego gi obila nikech jominego go gin president ok gin kata ministers en aena ng'ato samoro nowuok e tich tibayo lisasi lisasi no samoro odhi stray bullet dhi nego ng'ato ma is very innocent koro ng'anyo ni we need also wa make sure ni wa operate parameters ma biro konyo kila ng'ato and especially the small man life sani ni malo kila ng'ato ong'eyo to gino Kenya kende kidhi Uganda kidhi South Africa nineno demonstration South Africa nineno demonstration eh, China demonstration timre kamoro amora joma nomi nafas mondo obed e eh, tribunal mabedo ka discuss eh, issues issues ma surround wach elections to gi wach eh, life kaka koro sani ni malo kila ng'ato bed sober O ng'anyo dhi konyo e yo machielo nikech en e duond japiny nikech ka malo kocha ja malo ok winj japiny to joma watero kucha be chung'nwa motegno nyaka ang' wadhi mana e ng'anyo nyaka mondo giwinj duonda ka gisewinjo duondwa to waduogo aduoga piny en koro ng'anyo kik wawe dhi mang'eny ahinya nyalo kelo wich kuot e piny mar adek o jotendwa man go sani ker mantie Ruto kod uh, maluoro Raila Odinga onego bed ni gibedo piny to ginyiso yo moriere. En koro shida man go Kenya ka ker ogo kore, ker ok ti gi pache mondo campaign go. Owe pache otiyo gi pach joma chielo. Onego bed ni kisebedi ot to make personal decision. Mwacho ni kama koro chopeni ok abi winjo ng'ane, ok abi winjo ng'ane ne adwa chomo ng'ani one and one to one hivi, I and I. Kech kwagore wang' gi wang' wabiro lokre muofu waduto. Yo mwanyalo konyore godo ni jatelo mano nyakwa power mobedo go odog piny mondo mi ong'i kaka onyalo luongo baba gibed piny mondo piny odhi mbele nikech kogo kore kaka ogo kore no ok odhi tobwa kaka oparono. Gaddafi ne go kore to Gaddafi noloso pinye moloso moloso ma piny nolokore kode. En oketho piny to pod ogo kore. Koro kopono ogo kore kaka ogo kore no, ji dhinyore te. Eh, nikech kata en be kik opar ni en koro en safe side. Hapana, kanyo ok kare. Kanyo kar jopiny. Koro dog adoga piny mondo mi ji ong'e kaka wuoyo to Kenya odhi mbele nikech Kenya en marwa te. Eh, kogo kore to wuodwa bogo kore to piny dhi kethore to ka piny osekethore ng'ama dhi dong' e piny onge koro dhi telo ne ng'a? Eh, gini maandamano ni en sawa ayiego. En sawa wabro kedo ma nyaka wayud gima wadwaro. Mano e gima wa hope ni waketo Nyasaye mbele e lwenjwa ni wabro goye nyaka giko. Ka gini en gima nyalo bro endelea kadhi nyime, konchiel be o sabotage nyaka economy mar piny. Girad mondo gibed piny mondo giyud solution. Ng'anyo biro kelo duoko kaluwore kod kaka piny dhi to kaluwore kod kaka uchumi nitie. Ng'anyo nyaka kel duoko nikech mano e gima omiyo jopiny ng'anyo e haki ma margi kata kopo ni ng'ato temo zoea gi lakini ng'anyo to ema biro kelo suluhisho. Inyisa ni idhi timo nang'o? Ka piny chal kamae, usuru idhi golo kanye? E wananchi idwa chulo jo, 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 jotich sirikal idhi golo pesa kanye? Nyaka must Ruto bed piny gi Raila, oluong Raila, openj Raila, Raila baba idwaro ang'o? Mondo wa, mondo wa, mondo obed piny Raila onyise ni bwana adwaro kama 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 mondo gino otimore. Ng'anyo ni nyaka kelnwa lokruok. Wayie gi ng'anyo. Baba chung' tir be ng'ato ok nya buogi. Jotelo ne wakwayo jotelo mokwongo, jok manie ground ka gihinyore. Moko igo bunde, moko igo gi arunge, moko nie osiptal. Wakwayo ni jok manie ground okony jogo, ging'i kaka ginya konyo jogo. Gima daher mondo jotelo otim e yor ng'anyo en mana ni mondo miyo wabeduru abeda jok ma kata ka omak jogewa moko gidhi gimany kata kaka gigolonwa jok moko nikech polise be mako jogewa moko, moko bende hinyore ni osiptal. Koro mondo miyo gine kaka ginyalo konyowa nikech wan be wan mana e ndara to wan wana gi kidi to polis nigi bunde. Koro jotendwa gi okonywa e yo mar golo ji jomomaki. Kech be negowa, ngima oseridore. Wan kaka wachako ni ok wadog chien. Migori kaka wachake ni, gima baba owacho ok wanyal kadho. Ok wadog chien. Ma ng'ama ong'e ni ni e ot kech nego obi e barabara. Ne wakwayo ni mondo jotelo ariyogi, ruedhi ariyo mani malo ka kumoting'o baba gi ker William Ruto, gibed piny mondo mi giwuo, ging'i kaka ginyalo yudo ngima piny. Adieri wan ka jo bodaboda fuel idhonwa pile. Fuel idho pile, bech mogo be ni malo, kaka dang' watim onge. Koro momiyo ng'anyo ni, wang'anyo mondo mi ng'anyo ni mondo onyanwa olemo moro. Ok wang'any ni wadhawo gi polise, to wang'anyo ng'anyo mar kwe kabisa mondo mi onyanwa olemo moro. Kuom mano wakwayo kabisa joma ng'anyo, wang'anyo ang'anya gi kwe, to jo polise bende owe gowa. Nikech wang'anyo gi kwe, ok wang'any ni mondo walawre kodgi. Kuom mano wakwa ker marwa William Ruto gi Honorable Raila Amolo Odinga gibed piny mondo gilosnwa ngima moidho ni. Ero uru kamano. Akwayo ni kaka wawacho ni ng'anyo ni dhini, kata odhi mana higa achiel, afadhali ng'anyo negwa te, Kenya odong' ka dhi mbele, gi ng'ama nyalo tayo Kenya no gitayo gi garama no dhi mbele. Wan wayie ni ng'anyo ni, ok wadog e chien, bende baba kik imbeknwago. Oride kama wasekech waseng'iyo gi uchumi. Kata sani wadhi nindo kech, kiny pod waduogo ni wadhi nindo mana kech. Koro ago erokamano ni ng'anyo ni, Nyasaye mondo orit ng'anyo ni, wan bo orit omiwa ngima, tiendwa obed mayot, wamed ringo gi lawruok kodwa koyieyo kama, to ang'e ni gikowa ni nyaka wabede ni piny oduogonwa piny, garama oduogonwa piny, mondo Nyasaye bo konywa wayude kaka wanyalo konyore. Gibed piny, gilos wechegi machandogi ni. To ka Ruto ok nyal luongo baba ma gibed piny, to ng'anyo dhi adhiya mbele. Wan ka baba wacho ni ng'anyo dhi mbele, obed dhi adhiya mbele.